Tim nang'o? An tong' kech kaya kama. An okelo kawan jure tong' kech kaya. An mana kelo gik moko e piny. Yawa, surely. Acham ang'o? Adwa chamo chips. An gi siling 10. Siling 10. Neno chips ya 50. Lakini asefwenyo. Ang'e kaka dhi timo. Wawe, an to keto kaka kama. Ang'e kaka dhi timo. Sawa. Dhi timo. Kawuono tich tek ka. Aketo to gidhi adhiya. Wang'i ane ni odong' marom nade. Wang'i ane kama gi osechiek. Agol ang'e ni customer chiegni chopo ka. Mano koro chiegni. Ma pod nitie. Kata moko ka pod chiek. Neno kamani mana kare. Mama Chipo. Customer to Chips nitie? chips ng'eny malich. Rabuon moro mokete gine, mokete mo. Rabuon ng'eny be moko to neno ka loso ka to moko be opong' apong' e iye ka. Siling 10. Mani ngine wacho gi dhok machielo. Pesa di? Pesa inyalo kelo mar 50, wachako gi 50. 50. Lakini koro timnia kena keta. Sawa, karibu customer. Beda kanyo. Kamano. Beda kanyo mondo aketi. Lose go mamor. Meka gi aloso ga. To kikete na liet ya. Mar bedi na liet. Liet customer idhi winja kendi. Kendi ngeni pro maduogo kendi. Liet. Mit nyowoyo. Kadi to kelna loso doga. To tinde lal manade. Antie ilal. Customer wacho ni kora kets ni ang'o? Samoro babi anwa kionge. Wan ga pilo to wan gi tomata. Kets ni mane? Mia mata rimbo. An kenda pilo go. Chacha kwan. Mia mata rimbo machuogo. Wekena chumbi to ma. Dikena chumbi da. Mos kare tarimbo customer. Customer kere ka. An ngene mon moko lony gi, sorry. Kendi ngeni otenda ne? Mon moko lony gi. Ma ngene akendi ka. Ibro yudo ka ler nyowo. Ibro maduogo kendi. Ko iwacho ni gine na. Iwacho ni nitie kaka ai pesa di. Siling 50 kende mano. Ko an gima timore. Wawe an mago kwada ka. Ko ibera mos. Kwada when I for one be an for di. Da kwada chips gi. Ngene to gina di moda. Agora ke angi singa bicho ka jalo ver no ka chamo chips. Chiela rea de ka ngwana bicho. O chiela beri aboro chiko. Paga chiela, paga rea, paga de, paga ngwana. Paga bicho, paga chiela, paga beri, paga boro, paga chiko. Rea, paga de, paga ngwana, paga bicho, paga chiela. Prabic koro. Prabic wakao kina si. Hata uwe tuo kod. Tuko prabic mano. Prabic wapogo swago wapogo giseleng prabic. No. Giseleng prabic wapogo giseleng beach mango. Iso ne achamo seleng 10. Achamo chusa 10 dong. Ano mang'eny. Chiel ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, 10. An be ok adich gi ng'ato be. Koro sani magi koro nafo. Koro sani koro magi maga. Koro wen ng'ane? Koro anana se loyo. To customer to miketo kanyo go to keto kanyo nango. Wachiem mondo ng'ina koko kwano. To kare daki nyisa mondo akel ni dis san moro. San monade. Dongan mago kwano kane. Koro magi na 10. To an gi siling 50. Koro matimana niya. Aduoko mago. Ne, customer. Ma pesa di mimi yani. Ya ng'ango be. Kadwa walo binge adi. Ababo nge adi. To kwa ga chim na ga. Siling 50 ka. Mane. Awacho ni ket siling 50 ka. Prabic. Binge ni mamo. Ya, masai. Ket siling 50 ka.